Gigi duto ka iwinje ikete yo machal nade? Jatend jotend migepe owacho gimoro kanyo. Jo Kenya nigi tim marach. Jo Kenya ok ti gi mbui maber. Jo Kenya yenyo. Jo Kenya bedo nigi timbe majendeke. Ben Onyach. Boniface Mwangi ni kanye? Penjo maduong' mipenjo kawuono. Cleophas, ok apar ni en gima nyalo bedo maber kawuok e dho jatelo motelo ne migepe duto mag piny motenore gi weche mag foreign issues, mano migosi Musalia Mudavadi. Ka nitiere jo Kenya adier man gi tabu e piny maoko, ok onego bed ni en ema chal ka gima koro niwuok e dhoge okosoa jo Kenya mane obedo gi tabu go. To en adier? En adier. To timo rach mane kare ka gin adier? Okosoa jogi ni nodhi kinyo jo Tanganyika. Boniface Mwangi, wang'eyo ni en jagono ma gore ne ratiro mag dhano. Ahinya ahinya sani wan gi gima iluongo ni East Africa Community. East Africa Community nitie goals ma gitemo mondo gi achieve. Nitie goal mag weche mag ni wabed gi open market ma wanyalo trade East Africa. Nitiere goal moro ma gigombo ni mbele ka wabed kata ma currency achiel. Nitiere mbele ka gombo goal moro kata ni political freedom bobede ma par achiel nyalo bedo kisiasa ma East Africa. Koro kineno ka activists seche moko donje weche ma affect neighboring countries ma Kenya, en aena nikech chik mar East Africa Community to yienegi. En mana ni ing'e ni demokrasia ma wan waseyudo Kenya ka already, freedom waseyudo gi katiba wa. Adier makende en ni neighboring countries gi pok oyude. Mano Tanganyika, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, gi DRC Congo. Mago e pinje abiriyo momako East Africa. Koro onego bed ni sama jo Tanganyika, telo ma Tanganyika temo gore gi piny mar Kenya, gineno ni jo Kenya odhi kocha cha ketho negi. Onego bed ni diplomacy ma jatend migepe Musalia Mudavadi wuoye en mano mar temo keto kwe e kind pinje ariyogi, to ok chal ka gima owacho ni jo Kenya gin jokinyo koro wegi e lwet Tanganyika ni mondo Tanganyika otim kaka gidwaro. Koro adiera makende en ni Boniface Mwangi nyocha nodhi Tanganyika, ne gidhi neno kes mane onego bed ni ing'ado mar Tundu Lissu, ma en jagono machung' kom mar ker gi Samia Suluhu, ker ma sani tiyo. Odwaro chuni mare en be osechunge, owacho duond bura mare ok dhi chwalo ng'ato. Kata en ok odhi chung'. Mano koro kaka jo Tanganyika oseng'ado ne. To jo East Africa ma jo Kenya gi ahinya ahinya to koro jok motelo ne ratiro mag dhano to gi reforms gi gidhi mana chung' gi Tundu Lissu. Ne gidwa mana ng'iyo kaka bura no ne dhi ng'adi. To Boniface Mwangi to nochoko bedo deported kaka mamoko, to nyocha otam kata donjo. Ne waneno ka Martha Karua to kod former Chief Justice Willy Mutunga gi jok mamoko mane gitenre go to nobedo deported. To chal ni Mwangi to noyudo kaka nodonjo. Koro iwacho ni call mano make last ni ne en mana police.